Machiegni kendo nyakwar Magajwang' chenro en oimore wadhi mbele gi weche manyien. Piny Kenya nie thuolo mar 33 e piny mangima. E pinje ma mond liete kod chuo liete pod yudie chandruok kod midhiero kowuok kuom anyuola. Magi biro kaluwore gi weche mopogore opogore kamoriwo laro mwandu, lowo kaachiel kod nyithindo. Kaka jafwambo marwa Judith Omondi leronwa, riwruoge mopogore opogore obago romo e boma ma Nairobi mar biro kod paro mag chik ma koro biro rito ratiro mag mond liete kod chuo liete e pacho kae. En miyo ma mbaka ne osebedo e it jopiny kuom kinde malach. Sylvia Agola, chi liel yare higa mar 2012. Ninanyanyaswa sababu sina amani. Sylvia ne owe kod nyithindo matindo bang' tho jaode. Chandruok ne ochako neno bang' tho mar nyathine matin. Bang' thone nayudo nyathi moro. Koro kane nyathi manayudo bang'e ni nosetho, nokelo tungni e kinda gi jodala. Mane gitamre nyathino ok nyal ike dalana, amany kama itere gin dalano ok gidware e liete. To ago erokamano ne chief nodonje mane giyie ma oik nyathino. Koro tok iko nyathi, anyuola nogoyo bura ni bang' iko nyathino ok gidwa nena dala kanyo. Chandruok ma oseyware ma gikone owito dalane, Sylvia sani odong' e pap maonge kar dak. Ka nyithinde to oketi e skunde ma idakie gi joma chunygi ng'won. Kana adhi e kibarua, giamua gimuko na ot. Koro bang' kinde matin ne wakonyre mana ei rabolo. Ka koth chwe, wan mana kanyo. Kadhi kata mana e court, iwinjo ni duoguru chieng' ma kama, duoguru chieng' ma kama. Kama kes dhiye gi kama oaye, akia kata action moro amora mosetimore e tok kes no. En mana tere iye no, gidhi uduog, dhi uduog, to gima oseng'ad kata nochul ot otim ang'o to onge. Chandruok mar Sylvia ket kod mag mon mamoko ma ochopo e romo mar choko paro mar chik mabiro bero ngima mond liete kod chuo liete. Romo ma obagi e boma ma Nairobi kendo biro kawo ndalo 3. Part of the problem that widows especially suffer is that they cannot access justice because they are either no court or they are too far. We've initiated under JLAC an initiative that each constituency must have a court. But because the judiciary keeps saying they don't have money, I got a way out. And the way out is this. I am the first member of parliament to approach the judiciary and tell them that I am building for you a court. Romo ni oyaw ayanga kod jatend migawo mar kit chwech Hannah Cheptumo ma ogolo ripot mayango ni piny Kenya okawo namba 33 e piny mangima ei pinje makedo kod mond liete. In Kenya, it is estimated that the population of widows is 1,149,115, making an estimated percentage of 15% of the population in Kenya and positioning Kenya as the 33rd country globally where widows face a harsh environment, and the number keeps increasing by the day, considering what is happening in the society. Bang' romo ni paro mag loso chik mabiro rito mond liete kod chuo liete ibiro chwali e od bura, gino ma igeno ni dhi kelo lokruok maduong' e laini. Judith Omondi, Ramogi TV. Jatend migawo mar chenro mag nam kod mwandu